Ramogi TV, Migori. Sirkand kaonti ma Homa Bay ka okale apis bad migao ma ochung' ne telo kod tudruok koro tiyo machiegni gi riwruok ma ok mag piny owacho matiyo kaonti no mar chopo ir jopiny mondo gibed kod ng'eyo ewi chenro mag dongruok ma sirkand kaonti no timo. Chenro ma kamano geto neno ni jopiny mawuok e wards duto 40 mag Homa Bay obedo kod ng'eyo ewi kit chenro mag dongruok ma sirkand kaonti ma Homa Bay timo kod bedo gi thuolo mar keto sirkand kaonti no tesre dongruok ma itimo kod kor gwengego. Jatend migao ma ochung' ne telo kod tudruok e sirkand kaonti ma Homa Bay Grace Osewe okoni ibiro medo tiyo machiegni kod bedo riwruoge ma ok mag piny owacho mar neno ni dongruok ochopo ne jopiny e kor gwenge duto. Wadwa ni wang'e ni to expectations gi nadi. Koro mano ka koro waseyudo wasewinjo gik ma gineno ka watimo mabeyo gisenyisowa kendo gineno gik moko be morem. Koro meeting ni endi mane weche mwawacho ka waka to koro wadhi bet kaka county gi jok mwatiyogo mondo wani to kuonde morem gi ere kaka wanyalo dhi mbele, ere kaka wanyalo improve mondo wakony go jopiny. So a community report card is a tool or a form of citizens monitoring process where the citizens give views on the issue on how county government is undertaking governance, how county government is providing services, and then they converse together to ensure how these issues can be addressed. Migao ma governance, communication and devolution dwaloso gimilo ni service charter. Service charter en winjruok kindi jopiny kod serikal e gigo monego timnegi kaka county onego beni timonegi. Koro kawuono jopiny ogolo ripodegi kaka service charter no onego beni ilose.